ma Ilbisil kochomo meto chuno mondo chulo omenda mar shillings 100 nyaka 300 ne rowere mane wuok oko mar dino bugni kendo loso ologro ndarano. Ka jodak olero ni ochuno gi mondo gikaw ting' mar kethruok mar apayano makoro osekelo midhiero ne jowuoth kuom thuolo malach mana kaka Brian Nyelima lerono. Safar mawuok e boma ma Ilbisil e kaunti ma Kajiado kochomo meto nyaka Torosei en mar midhiero mathoth. Ok en nyadichiel kata nyadiriyo ka jowuoth matiyo gi apayani chuno mondo bedie ndara kuom thuolo malach ahinya to e seche ma koth ochue. Jana kuna mgonjwa amekuja hapa, msichana alikuwa anajifungua na angepata mahali ya kupita. Sina maenda masoko, natafuta pesa, lakini pesa yetu imekuwa bure kwa sababu ya barabara. Barabara ni mbaya, hatuoni faida ya hii barabara. Ne waromo gi rowere manowuok oko mar kaw ting' mar bugo ndarani kaka yo mar loso kuonde ma osekethore. Kata kamano ok en tij nono. Joriemb nyamburko kod apiko e wang' apayano nyaka chul rowerego. Tumelipisha hapa mashini, kuna wengine wako Siaiti, kuna wengine wako hapa karibu na Oiti Primary School, kuna wengine wako hapa karibu na Bisil. Kuna watu wamejaa kwa barabara kama vijana wakitengeneza barabara, pikipiki moja analipishwa shilingi 200. Tuko na traffic yani ni community, lakini traffic kwa sababu wanatengeneza kama koronge yenye uliona pale, wanatengeneza alafu majioni wanatulipisha pesa, na inafaa kwa sababu hao ndio wamefanya kazi. Kama si hao hatungeenda. Jodake gweng'ni ywak ni kwayo margi makinde ka kinde ne piny owacho mondo los ndarani osegore Lwanda kuom kinde malach. Kata kamano pod gikwayo jodito e migawo mar loso nderni mondo parie ndarani. Tunaomba serikali yetu ya Kenya tusaidie na kutengezea sisi daraja ili wananchi wapate nafasi ya magari yao kufanya, kwa sababu hii barabara ni mbaya, iko na shughuli mingi sana kuanzia Torosei mpaka huko, inalisha magari yote kutoka pande ya Lodoklani, Matapato. Kwa hivyo hii tunataka serikali atusaidie sana na kujengea sisi daraja. Rach mar ndarani osebedo kuom thuolo malach kendo koro jogweng' owuok oko mar kwayo piny owacho mondo winjie ywak gi. Brian Nyelima, Ramogi TV. Erokamano Brian kuom lipodno. Ero riwruok ma kanise kutudore gi jochiw thieth ka achiel gi piny owacho e kaunti ma Siaya ochako kampen